Ramina ogwang'o thumo thaga. Abuko biero gonya yimbo karamogi mwalo. Omoda kalego. Ogwang' nena. Machiegni uru nyikwa Ramogi chenro mar abila kaka ma kinde duto wago kom piny kaka wapuonjre luo kite gi timbegi, wang'iyogo ka kwerewa machon nodak kod dak ogandawa masani mondo wayud wang'ayo mane kwerewa gi deyewa luwo chon mondo nyithindwa kod tieng' mabiro oyud wang'ayo maber. Kik girochre kaka wayudo ka thoth nyithind luo masani orochre. Nyakwar Ramogi ageno ni iriyo maber odhiambo ma kawuono to thuon wach mwagoyogo kom piny ka mwadwa wuoye en wach mapek ahinya. En wach mar chode nikech wayudo ka chode tiyo kod tach e piny Ramogi Ajwang'. To kwadwa tuomo chode nikech wasebet kwawuoye, to wadwa ng'iyo rach ma chode kelo ne ng'ato. Rach ma chode kelo ne ng'ato. Ramogi Ajwang' norango chon boyudo ni gimoro ka gimoro e piny ka nigi berne gi rachne. To ber gimoro kiyudo ka ng'eny molo rachne tikawe, to kiyudo ka rach gimoro ng'eny molo berne tiweye. Ramogi gi juogi mege Ramogi Ajwang' noyudo ka rach mar chode thoth molo berne. Omiyo ne gidagi kendo no Nyasaye omiyowa chike mang'eny matayo nyikwa Ramogi wachni. Kuom mano e thuon wach mwan go ka rach ma chode kelo ne ng'ato. Kaka pile nyikwa Ramogi Ajwang' wantie ka kod jogo ma sama wachako wacho wechegi to juok Ramogi Ajwang' lwar kuomgi to gituomonwa tiend wechegi kendo wechegi donjonu kamoro amora mubetie. E batha tung' kacha antie kod nyakwar Tau Kogot wuod Mur Malanga ei piny mar Alego mosane nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang' amosou kamoro amora ma untie no sawre uru. An nyakwar Tau Kogot wuod Akinyi nyar Odhiambo Koloko Kola nyaruoth Nyalego nyadhi mano nya Uhembo nyagot Gagi. An Okego Chieng' Ochunge kod Ochieng' Onjula to kod Ochola Kakeya kochung'. An ng'ama pielo matamre mosi kayiem to ng'eyi maber ni osiepna kalo. An yuor Alice Ogot. Mano nyaluo nyagombe nyakorera nyapap ndege nyayogo. E mano chi Jokogot. Jokogot Rang'ondi iluongo ni Jokokaka. Mano miyo ma wiye ringo kaka wi kaka ndege ma piti e dalagi. Nyakwar Tau Kogot nyocha ni boma ma Siaya kawacho ni amadhi e orungi moro bende e hotel moro bende nyako mowachona ni anenou ga ei abila upuonjowa maber kabisa. Tapenje ni to in inya kanye? Owacho ni Nyagombe Nyakorera Nyapap Ndege. Apenje ni to in e yuor nyakwar Tau mochogo kacha? Owacho ni aa, to abende an nya kanyo. Koro nowacho ni mosna yuorano. Kaw mosni. Mana kawo mosne mago kayuochwa. E ging'eyo ni Jokogot gin joma lich ahinya. E, kata obende ang'eyo ni chunye dwa nano obi dalawa. To wachne no ibro rango bang'e. Erokamano ageno ni nying otendne moruwe nyata naneno korwaka ayie gi nyigombe nyapap ndege Komolo. E batha ka antie kod Bishop James Obonyo wuod Alego Nyadhi mosie nyikwa Ramogi. Erokamano nyikwa Ramogi oimre uru kendo kawuono odiechieng' ma kawuono. An Bishop James Otieno Makogola, an jalego Nyadhi, ajaka ruoth makakum kombewa modak e tiend Nyadhi skul Kanyero. Ero uru kamano machiegni kawuono mondo mi wawuo uru kendo. Erokamano. Erokamano Bishop. Wadwa chako wachni to kapok wachako wachni chode en wach mapek ahinya ma Bishop ketna nyikwa Ramogi lamo. Erokamano nyikwa Ramogi, weche mwadwa wachogi nyaka waket e lwet Nyasaye kendo wakulre walam Nyasaye. Wagoni ni erokamano nikech in Nyasaye ma jatim maber ndalo duto. Wang'eyo Nyasachwa ni piny Luo olewo kod chandruok Nyasachwa kendo jowinjo mawinjo weche ma wabro wacho Nyasachwa migi nema kaachiel koda teko to kod moloyo chuny mar winjo Nyasachwa weche ma wabro wachogi bende obed kod teko to obed kod chia gibed kod nengo kuom jowinjo mabro winjogi. Nyasachwa kitimo maber wachako kendo ang' watieko maber kod muoloni wabro pako nyingi to nyingi nwang'o kaachiel koda teko kod duong' kuom yie e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Erokamano. Erokamano Bishop kuom ketowa e lamo. Nyikwa Ramogi Ajwang' achiel kachiel wadwa chako twak, wadwa timo nonro wang'e rach ma chode kelo kaka Ramogi Ajwang' ne nene. Nyakwar Tau Kogot, gima wadwa wuoye miluongo ni chode en ang'o e piny Ramogi Ajwang' ka? E wuod Nyakabilo, nyikwa Ramogi Ajwang' gimiluongo ni chode en opogre kod wach moro ma bende iwacho ni ng'ane ochodo nya kama kama. E, koro chode en gima odok ka weche mag timo richo modok ka weche mag Bedo kod joma ng'ama dhako to kod ng'ama dichuo gitimo timbe maricho manyalo ketho dak mar ng'ato kata manyalo ketho juogi mar ng'ato. To nimar inyalo nwang'o richo moro modok kata koka tho kata gima kelo rochruok e kind ngima ma mari. Nikech inyalo bedo kata wuoyi ma nyo pok okendo to ipo mana ka inindo e od dhako ma nyo kata jaode otho. Koro matiende ni idhi itimo gimiluongo ni lako, ilago dhako kata itero. Itimo tim ma ok owinjre ng'at ma pod tin mondo otim. Nikech kapod itin no chal kanyo ionge kata simba pod in e lwet mamani nikech ng'ama pok ogero simba tisebedo ng'ama opong' pod iluongi nyathi nikech in e lwet ng'ama mamau pod in e od meru. To koro kidhi inindo e od dhako motho mano isetimo tim makwero. Inyalo bedo kata ng'ama osekendo to in emipo ka kendo idhi idonjo mana kuom dhako moro mantiere kod chola. Mano be iduogo iketho kod i odi nikech iduogo go ipat kor dhako gino ochodo dhako, dhako otho to koro koteri e osuptal ka tuo iringo go tiwacho ni heart attack. Kara weche mag timbe moko mag kwero maricho ema ni isetimo oko kod ng'at ma ogak. Kata nyithindi ema koro chot kiduogo nyathi omulo chongi. Nikech kichopo ichopo e odi dalani ting'e ni nyithindo nyaka romni ni baba obiro. Babi cha biro gi ng'wech to koro ka gichopo to gimulo chongi kama to ng'e in ng'ama ogak nikech ia kuom ng'at man gi chola mane oiko chuore nyoro kata nyocha oseiko chuore to pod wechene pod ok otiekore. In ema ikuongo kuome kiduogo ok ing'ega kata ni dhako mane in go oko cha kara en ng'ama nyo nigi gak moro e dende. Nikech in sama udhi ni od koyugi kata idhi e ode nopango ga ode en owuondi kamano. Nikech tinde ng'ato nyalo we dhako ka dhako tin nigi nyithindo ariyo pod dhako orwako long bokaso kabisa. In iwega ni iyudo nyako udhi kode e od koyugi kara dhako ni odhi tieko kwer nyo aga e dala iko chuore nyoro. Kidhi e odi ichodo nyathini kaka nyithindo ma yawuoyi ing'e ni gin nyithindo ma oluoro lil machal kamago kabisa. Nyathi osemna gore piny dhoge golo buoyo tiringo go e osuptal laktar moko mosomo yien mag osuptal gi nyaka odwarie gima en obro wacho ni onwang'o ka. En obro na wacho ni nyathini heart attack. Mago ema ondiki e kalatas. To nyathini to chira ema ogo piny. Mago gin gik ma wanwang'o ni gimipenjo ni chode ni en ang'o. Koro apimo ni ji gima chode en. Chode nyalo kata chopo kamoro bende wuod Nyakabila. Chode ma ahinya ni inyalo sumo go kodhi marach mag kodhi manie e gunda ma dhano dere ga adeya. Koro inyuolo nyathi gi ng'at man kod juogi marach. Mago e gik ma chode kelo. Mamoko nitie ma ok akwano ma be pod wabro dhi go mbele ka pod chenro dhi mbele. Erokamano nyakwata Okogot. To nyikwa Ramogi Ajwang' gin ga jok ma Nyasaye nomi riekni mang'eny kendo giwinji kiwuoyo. To e piny ka gimoro ka gimoro niga gi berne gi rachne. Achiko ita kiwuoyo e wach mar chode ni, ok awinje ber. Chode ni en oonge ber. Kaluwore gi penjo mipenjo, nikech ing'eyo ni ok anyal baro taweyo para. Ai iwacho mana richo mar korka chode. Ting'eyo ni koka berne, tema be koro lach kabisa. To korka richone bende lach kabisa. Koro aneno ni kawo tanywando wanywand nywand wanywand cha, koro awerago aduok mana gimipenjo. Ber chode bende nitie mang'eny kabisa. Erokamano. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno nyakwata juogi temo go wiye peksen ka bende en kodwa kanyakla gima wadwa wacho ni. Awinjo kolero kanyo, wadwa na wuoyo e rach ma chode kelo. Bishop, piny ruodh polo ka to giwacho ni chode en ang'o? Erokamano Kinja. Piny ruodh polo pod ne ok o define chode ni chode en ang'o. To adwa kuongo wacho ni chode en gima rach. Kawuono ne nang' nobed twak maber ahinya mamit winjo nikech awinjo kokewa wacho ni nitie beyo ma kichodo to kelo. Abiro rito mondo awinj anena mano. Ing'e ni adwa na aket atug kamoro kae ni nyikwa Ramogi mawinjowa kata e piny mangima mar Luo kata e pinje mamoko ma ok mar Luo ji okawoga chode ni en mana dhi i ot kata koyugi kaka Okewa wacho cha kata dhi to ulorre kamoro to unindo to utimo richo ni mano e chode. Aa, ok en kamano. Chode en tim moro mohonore kuom kit ngima mar ng'ato mabiro to koro ng'ato weyo kama nonego bed nodakie kod ng'ama ne Nyasaye omiye mar ng'ete cha. Obed dhako kata dichuo to koro odhi to opondo kamoro kod dhako moro machielo to odonjo e tim moro mar anjawo. Kosedonjo e tim mar anjawo to koro gin joma timo richo e yo moro marach. Ting'e ni nitiere migepni mag chode gi bende ma seche moko ng'ato chodo ling' ling' to moro bende nitiere ma seche moko jachien odonje ma ng'ato koro en ochodo ma bende ok odewre ne ok odwa ng'eyo ni ng'ato ong'eyo ni ochodo kata ok ochodo. Koro sama ng'ato nie tim mar chode ni nitiere gik moko makethore. To adier ang'e ni ka wang' wachopo e migepe mag chode kod gik maricho ma chode kelo, ang' nwawuoye mano. To chode ok en mana wuok tidhi inindo kamoro machielo tiwacho ni chodo. Aa, chode en teko mar Satan mohonre kuom ng'ato. Ma bende mago seche moko ne wawuoye ndalo moko ni ng'ato ema olosi okele ama seche moko wuok e gund ng'ato. Seche mamoko bende ndalo moko ne wawinjoga ndalo moko ni kikendo nyako ma kama to en en jachode, kikendo nya ugenya to sijui en en jajuok, gik mainago. So kodonjo e odi to ng'enyne okethoga ot. Nikech ot ma chode odonje ok apar ni ber nyalo betie. Nikech ka dichuo owuok modhi e chode, ok ibi wachona ni dichuo biro wuok to dhi e chode to ochako oduogo to dhako moweyo kanyo bedo abeda mamor. E sechego bende ok ibi wachona ni dichuo biro bedo mamor ka rwako dhako koa ka chode ni ah nyang'ane koro tisedonjo ah iseduogo isetieko koro ginyiero to gidhi adhiya. Ah, chal nadi? Ah, kama umoke no ochal nadi pok nawinjo kinja nyaka nene. Kidonjo kia ka chode ting'e ni Nyasaye bende oketo gini e yo moro ma nitie chieng' moro ma bende gini nyaka ang' no al woko ma dhako ma chuoro dhi chodo dhi chodo oko chodo oko nyaka wang' to nong'e ni jaoda ni to koro osedonjo e tim mar anjawo mar chode. Dichuo bende seche moko ka dhako osedonjo e wach mar chode to bende Nyasaye nyaka wang' no alne ne dhako ni to koro aneno ka koro lain manoringe cha koro ok oringie dhako ni osedonjo e chode. Sama gini ochakore okinja adwa koni 100% atamalo 99.5 odni kwe ok nyal betie. Nikech ing'e ni sama dichuo dhi chode to nitiere pesa ma nyaka ti woko sama odhi chode. Ma seche moko nitie pesa ma nyaka ogine oremb remb go nyako ni mondo nyako ni one ni miye pesa. Nitiere ma nyako midhi chodo cha bende nikod mahitaji ma mage. Seche moko wach mar chode maruni emoriwe kodi to chunye to onge kuomi. Koro chuni nyaka iti kod pesa ma itiyogo kuome. Matiende ni chien kama iwuokie cha okinja, od chande nitiere rem moko mabro chako kelo chandruok e kindi kod jaodi. Ma emomiyo achiel kuom gik mineno ma kachi ma kethogo wach mar chode no kelo makethogo kit ngima mar dak ma ji odakie. Omiyo e yo machuok chode ok en gima ber. Erokamano. Erokamano Bishop. Kwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo kanyo ka watuomo, watemo tuomo rach ma chode kelo. Awinjo ka Bishop osechako gachiel ni chode ketho kwe e ot. Achiel kuom rach ma chode kelo, oketho kwe e ot. Bishop awinjo kotemo fuono kanyo. Nyakwata kar rach ma chode kelo no wadwa ni wadhi mbele kod ketho kwe e ot. Koro adwa ni ilerie nyikwa Ramogi kaka chode nyalo ketho kwe e ot kitemo chwalo go wach ma Bishop okelo. To kapok ichwa itero mano, adwa ni ilerie nyikwa Ramogi ni chode ka wawinjo ga kiluongo ng'ato ni jachode. Jachode ni en ayany kose en pako pako ng'ato? E ng'ato koluong ni jachode, mano aparo nasewache e seche ma nachako cha. Ni nitiere kama koro ng'ato inyalo ti kod dholuo ni ng'ane chot ng'ane nya ng'ane. Ni chodo nyar ng'ane wuoyi mathuon. Mano koro ok en chode moro ma wawuoye sani ni. Mano matiende ni itemo ga nyisi ni iwuoyi ma kara jakisera manochomo nyako ma kata sero tek. Dhune ni dhi bigolo nyako bobedo osiepni kata bobedo nyako mikawo bikendo. Kata inyalo pakugo kaka dhoodu ni yawuot kama kama yawuoyi mojing' mane nochomo nyako e dala ruoth ma kama kama nogolo nyako kama go, idwa ni ruodhi ema okendie to in to ok in ruoth ne udhi bugolo nyar ruoth bukendo. Ipakou kaka joma nochodo nyakono. Mano ber. To ma ng'ato koro en jachode. Jachode en ng'ano. Muneno no ng'ano jachode. Ng'ama uneno no ng'ato ng'ano ng'ano jachode. Mano matiende ni in ng'at ma iluongo gi dholuo ni jok ng'ama wang'e tar. Kata ka en ng'ama nyako to iwacho nyako no wang'e tar. Kata en wuoyi wuoyi no wang'e tar. En ng'at ma ohero tim ma nyaka nyaka ok one kata dhako odwa ni nyaka onind kode. Ma en ng'at ma kata koyudo pese kaka ji tiyo yudo pesa. To en kowuok to odhi odonjo e weche mag dwaro mon gi pesa go. Koro pesa ni ochamo achama gi mon oko to oweyo jok monego opidh gi pesa no e yo makare kata school fees gi ok ochul pesa ne nendo orumo ka chode. Maeri en ng'at matimo tim ma ok nokare nikech en koro ok en ng'at ma odhi e yor kisera e yo mang'won mar bedo kod ng'ama dhako mokel mabro gero oganda. En odhi timo timbe mag anjawo oko. Mano ng'ama jachode. Mano eminyalo ka ng'ato wacho ni ng'ane girigo to werigo mago jochode. Tiende ni ng'at moro ma wawacho gi dhalego kata ugenya ni ohulala oko. Owuotho awuotha gi mon monwang'o ma ji mergo ka kong'o kata mak mergo bora ne nonwang'o joma mon. Tije en na nindruok oko kuro. Ng'at monjawni. Erokamano nyakwata kuom tuomo kanyo to ang'e ni kama koro irango no wadwa rango wadwa dilo juogi. To nitie samoro jachode no ma kaka ipimo no oyudo ka ni kuome ma bende chal mana ma en emiwuoyo e wiye. Koro to dodwar ng'eyo nikech awinjo kiwacho ni en koyudo pesa to kar mondo ochom go ode mondo olos go ode min ode odag e ngima maber gi nyithinde. Tiwacho dholuo mon gi dhalego gugenya to ne en ng'ama hulala. Ng'ama ohulala. Ng'ama ohulala. Hulala tiende ni ineno ga kiwacho ni nyando pong'. Koro pi owe wang'e, koro ok kumachielo. Odonjo adonja e gwenge to koro odaro ji kaka ineno jowago pi jodaro gano. Ok wawach yo marach, wapimo mana wach. Ok wawach ni jonyando go koro gin jok ma pi ginega. Wapimo go mana wach kaka pigi cha timorega. Nikech pi cha dhiga kelo chandruok ni jok modak machiegni. Ka koro owe wang'e. Mano ema chalo gi mawacho ni hulala. Ng'ama ohulala en koseyudo pesa to en ohulala e yor chode. Koro oweyo kama onego pesa tiye. Jodalagi ma nyithindo dhi e skul kata nyithinde monego kony kod pesa. Owe tich pesa ni yo moriere, orie kode e yore mag chodo oko. Mon ma chamo achama pesa oko bu pesa no an orum, koserumo eka oduogo koluro. Koro kendo owacho ne chiege na an bende akia gima timaga. Ka anwang'o pesa to apogo apana an bende pesa gi amer go oko borumo kamano. Erokamano. Kanyo awinjo kikelo nyikwa Ramogi maber ahinya. Koro idwaga penja. Kapok apenji mano. Aneno kipimo nyikwa Ramogi maber ahinya. Nuwacho ni kaka min ode. Na an be akiaga gima atimo. Pesa na ni wang'e yani wang'e yapo gana ka gini oserumo. Koro lere nyikwa Ramogi to ang'o ma onyalo timo kapok wadilo juogi? Nikech ging'iyowa ka kogo wuoro ga niya konya uru. Matiende niya, gima time ga cha momiyo owacho ne en opogo apoya ne gik ne pesa osedhigo ka chode. Tiende ni nitiere juogi. Wan wawacho ni juogi nikech juogi gi nitie ga juogi matiyo maber to nitie juogi matiyo marach. Koro juogi matiyo marach ema umo ga wang'e cha. Gino nyalo bedo ni ne en kata gimoro mane nosega bedo e gundgi. Ema koro bende obiro ne. To bende nyalo bedo ni nitie mana lwet dhano mwasega wuoye ka. Ni ng'ato ema odhine malach. Ni mondo ng'ane ni en pese koyudo kik konye. Mondo pese ni olal oko. Mondo kare okethre. Nikech ng'ama dwa ni pesi olos kari, en ng'ama dwa ni kari okethre kik bed maber. Koro yo mago gin yore manyalo miyo ng'ato hulala oko. Ma koro en olal alala oko. Ni ng'ato lwet dhano moro nitie matiyo matek kabisa ni ng'ani pesa ni ok nyal konye, ng'ani nyaka kethre. Kata mana samoro gigi ne gin gik mosebetie e kinde mokalo cha. Samoro ne kata na wuon mare kata kwar mare ema nene kata min mare ema ne tamrega kata konyo jok mane onego kony kaka jonyuol. Bi jonyuol nokuong'o ni in to kari gi pesa kata kuyudo kanokonyu. Koro pesini kiyude ga to koro kikonygo chiegi gi nyithindi. Okonyo mana jomoko. Koro okonyo mana jomoko nikech ing'eyo ni kata mana wuod Nyakabila malache ma oko kuro machamo ga pes jigo. Ing'e ni kono bende pesi nodhi okonyo nikech malaya no en to riek. Nyathine mane osenyuolo gi ng'ato dhiga e skul. Koro pesi migolo ni puonjo ga nyathi cha. Mano be kendo konyo kocha. Magi to ok som. Magi to ok som nikech osenwang' ni koka kori koni. Koni eri ne kuong' obetie. Koro kuong' kane osebet ka kara pesa ni kik kethre aketha. Okawe mondo oternigo mama moro ma en oonge gi dichuo to nonyuolo nyithindo. Kata nyathi. Pesi no biro ga puonjo nyithindo ka. Koro kari ka eri to nyaka kethre nikech en osekuong'. Erokamano Nyakwar Nyikwa Ramogi Ajwang' Nyakwar winjo kogeng'o olero kanyo maler ahinya. Koro waduogo e tap bishop nonego otim ang'o to kapok waduogo kanyo wadwa ni mondo wadil juogi. To en adier ka Nyakwar okeleno nikech iyudo adier ni jachode ne kosewachi. Iyudo ka in gi nyithindi kata adek. Ichamo pesa maber, idak e od siling 1000 to gi 500 mininde gi nyithindi ndalo 28 kata 29 kata 30. To odiochieng' achiel tidhi nindo oko kama Nyakwar okelo ga ni kamalaya cha. Ot michulo siling 10,000 mininde gana dichiel e dwe to minindo ga ndalo 30 kata 29 gi nyithindi ma kata jowedeni biro limi tichulo 1500. Mano rochruok. Nyikwa Ramogi wasebet kwanyiso ni juogi sirikal yore koro kuma wadwa duoge ni ma koro wach pekie to nyaka wadile eka waduog kare. To kwang'iyo juogi mege pinje Ramogi Ajwang', juogi manyalo dilo wachni en Okachu Okachu Bigi Jaujimbe. En ema nong'e yembegi, yembe mege chodegi. En ema wayudo ka ne en gi juogi mar wero wendegi ka opuonjogo nyikwa Ramogi. Omiyo wadwa winje wach mane Okach owacho ni sondo rach. Nyakach kacha. Ero kamano. Shondo rach kifo yalikuta Bukoba, Tanzania. Nyathi nyaka jatim ni ang'o? Nyathi nyaka jatim ni ang'o? Nyaka bodha ng'iew ni ang'o? Nyaka bodha ng'iew ni ang'o? Uja nyaka jatim nwang'o? Uja nyaka jatim nwang'o? Unyolo ledi moro chunya. Unyolo ledi moro chunya akinyi. Nyathi nyaka jatim ni ang'o? Nyathi nyaka jatim ni ang'o? Nyaka bodha ng'iew ni ang'o? Nyaka bodha ng'iew ni ang'o? Uyo nyaka jatim nwang'o? Uyo nyaka jatim nwang'o? Unyalo ledi moro chunya. Unyalo ledi moro chunya akinyi. Nyathi nyaka jatim ni ang'o? Lizinya bwana. Ako ni ang'o? Nyaka jonyuol leda kinyi to. Nyaka jonyuol leda kinyi to. Nyathi maber luongo toti. Rambanya nama nyako kata luongo lizi. Gololi wang' beyo na manyi nadi. Nyaka jonyuol nyiri machodo chunya. kanye ono itao. Sianda madongo gino negano. Sianda madongo no negano. Jabero goyo sime to tiwuodaga notuo. Nyathino goyo sime to tiwuodaga notuo. Karate chatililo to tidwaro biko. Jabero kendo miye kodwa noneno. Karate chatililo to tidwaro biko. Karate chatililo to tidwaro biko. Nigiro chuna nyaka. Okacha wuok yala ma uji boka. To pesa bende onge makela sondo. Ni bao ba se makela. Kadaka bao leo nyana yake. Joita nya joi mutelo biko. Mono gono gari matiko biko. Osiepe bendo la mutelo biko. Odiek songa nyase mokela. Nyauche bendo la mjagwasikelo. Namdalo te nyase bekelo. Osiepe man bore Nairobi kelo. Osiepe ma Kisumu duto kelo ka. Mono magari makelo bigo. Sondora tesere. Sondora tesere neko. Corona maginadi. Nyiri mabeyo numino nega. Sianda mabeyo no itao. Sianda mabeyo no itao. Sianda madongo ginu mino nega. Hallelujah. Okachi dola kote no tinda singo. Nyathi gineno ere mayuoro kecho. Osiepna yo karana manyina dima. Jok sumora ibiro nyongo. Nyathino rito seche no mondo kamomo jakayugi. Nyathino rito seche no mondo kwongo. Sabiche wange kanyo satana. Ayudo nyathoyo karito wendone. Jaber ma twech to tinga biko. Era Alonso, era Alonso. Rambanya na manya korigoro mona. Mololi wange bewa totinyo dha musto kaya. Atotinyo dha musto kaya. Ni toti mula musto gida. Ni toti mula musto gida. Nyathini tera dalagi. Nyathini tera dalagi. Ni mondo mos mamane. Kae gi kacha tasere baya. Okach dola donge naringa weunde. Tho man sondo apime kod kimbo ya feri. Mtogwi nyocho neko. Kana monego meru to ng'ami donjone. Asero nego ji donge mago dhi sulo. Edi Nyathi olwar e pi kara ng'ami penjo ma. Okach dola donge datho dadhi sulo. Ng'ama diduoko remoge. Ng'ama diywaga bigo ka. Ka ng'ato tho ka chode to iywage ga nang'o? Ng'ama otho ka chode to iywage ga nang'o? Sianda mabeyo go ni yiero kendi. Wang' mabeyo go ni yiero kendi. Wang' madongo go ni yiero kendi. Okach dola koteno tinda singora. Nyathi gineta ere mayuoro kekyo. Sianda mabeyo gino mino nega. Sianda madongo no itao. Okach dola donge mataparo. Jabero loso de dwaro. Panya na manya katoti nyodha mos to kaya. Atoti mula mos to gina. Toti tera dalagi. Ni mondo mos mamane. Openjo jagita toti penjo bigoka. Ni mama doge mama ni. Okatola baba doge baba ni. Ni chopi ng'ego yuochegi. Kae gi kanyo to sere mara. Okach dola doge naringa weude. Tho man sondo apime kod tipo ya peni. Doge nyochodeko. Kanamo nego meru to ng'ami donjone. Nyathi olwarie pi karang'a bi penjo ma. Asero nego ji doge mago dhi sulu. Doge dapoda dhi sulu. Mama ywaga bigo ka. Okach dola alemoga usiku gokinyi. Oriti nyantoti nyathi. Shikale aya ha. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' kendo e chenro mar abila. Ageno ni ngolo nodilo juogi maber ahinya. Mano iluongo ni Okach, Okach wuod Gem Ujimbe. Wuod Gem Ujimbe. Ne en wuod Luo mane wero wende kailago mag puonjo nyikwa Ramogi Ajwang'. Iwinjo koywak ni sondo rach. Kendo odhaw kanyo ahinya. Ok odhaw, aparo ni opimo gimoro kanyo jo kwar tawo gi bishop biro pimonwa ni jachode kotho iywage nang'o? Kumidhiyeno konegi tiywagi nang'o? Wadonjo e thuon wach ma koro wadwa twakie nyikwa Ramogi Ajwang', rach ma chode kelo. Wadwa ng'iyo rach ma chode kelo. Machiel kuom rach ma chode kelo en ni chode kelo nek. Bishop adwa ni ilere nyikwa Ramogi Ajwang' ma nitie moko ma pok obedo ok jochode to kionge gima kiny kiny onyalo bedo jachode. Koro wechegi nyalo konye. Nyise ni to chode to nyalo kelo nek nade? Okinja erokamano mana kaka nasechako wacho ni chode ok en gima ber kendo ne waseneno gik mokelo wanwang'o ni ka in ng'ama jachode to kari ok riere nikech ok inibed kod kwe nyaka chieng' nikech un kod ywaruok ma bende seche moko kelo kata weruok e kind jomodak ariyo. Chandruok mar chode ni migape lach kabisa. To chode kelo nek e yore mang'eny kabisa. To mokwongo mokelo ing'e ni kama iwuok idhiye awinjo ka okelo kamoro kanyo ni od koyugi ndalo moko ne wawuoyo e od koyugi kae. Od koyugi no kata mana kitanda achiel ing'e ni ok pogoga kata na mattress ok pogoga. To mattress minwang'o midhi ninde minwang'o kopedhi ni in iwuondi awuonda nikech ibiro nwang'o kopedhe boketie pillow maber kabisa iweno ler. To tanda nogak nikech dhako ma chuore otho niyudo konosenindo kanyo. Nyathi ma bende nobiro loko dhoch mar nyathine manende oseiko Lang'ata bende nindo kanyero. Oting'o joma ng'eny mopogore opogore mogak mabiro nindo e kitandano. In bende kibiro nindo e kitandano. Emomiyo inwang'o ka seche moko ka malaria moro ogoyi ni malaria moro osechanda ka to dendi dhi adhiya dendi dhi adhiya chira moro onwang'i e kitanda mane ininde cha nikech ng'at moro owuok kacha mane en kod chola. Ichalo ng'ama ochodo chola mar ng'at moro machielo. Mano achiel makelo tho ma seche moko inyalo end up ni kok idhi ka min alego momiyi yath maber to koro itho nikech chira. Mar ariyo, kata mana e ot kamineno midhiye nikech waseyudo malong'o ni odi kae to nyithindi pedho mana mattress achiel to gin nyithindo kata aboro to ginindo bende seche moko iwacho negi ni ginind across across mondo koro eka nyithindo gi orom e mattress no piny ka ma kata i one bedroom bedroom achiel single room idakie ni kidhi idwa dhi e konyruok ti ikalo nyithindo gi kiyawo dhoot kidhi matiende ni in kod problem ok inyal keto nyithindo gi bed maber to chode cha obiro ni moketi ma in koro Ot moro ichulo ne nyako kama ichule kata siling 15,000 ma en nyaka kod choo iye. Koro inwang'o ka seche moko ka end month oromo, giko dwe, tichulo siling 1,000 e ot mar kijiji kama idakie ni, to ipo kipondo kendo idhi nindo e ot moro kamachielo mana kaka ne iwacho ni idhi nindo dichiel cha. Mago achiel kuom gik ma chode nyalo kelo. Ineno ot michulo ga kachacha okinja, in to ing'eyo marom nadi, in 100% marom nadi ni nitie dichuo moro mok nyal nindo e od cha. Inwang'o ka seche moko sama ionge nikech nyako chande osepimo schedules magi boseng'eyo ni ng'ane to chieng' ma kama ema obiro bire. Koro okelo kata ng'at moro machielo. Koro tho nyalo wuok kacha ni kichopo e od cha tibiro nwang'o ka seche mamoko ing'e ni idhi adhiya apoya nikech donge in in gofungu tinwang'o ka mama cha kata nyakono nikod ng'at moro machielo e odno. Bi ing'e ni lweny biro timore ka nikech in ing'e ni in iparo ni in e wuon odno to ng'at machielo entiere bende mar wuon odno. Lweny biro timore ka kendo chode biro kelo chandruok ma seche moko ibiro end up ni in emochwe kata kod pala kata in mineko e dier odno. Mano achiel mar ariyo ma chode kelo. Mar adek bende ma koro mae to common kabisa okinja en ni Okewa nosewuoye weche mag piny mag chodo kola. Joloka jopinje mamoko wacho ni kode. Ng'at machodo en ga e kind akuru kod asumbi mager nikech gimoro amora marach nyalo timre ni ei sa asaya nikech dhako ma iwuotho go cha ok ing'eyo ne en dhako machal nade. Ahinya kuom owetewa mamadho kong'o. Ang'e ni mae to seche moko wabro nyono yiwgi to gi mae en twak. E wi mesa ma dhano moke kong'o ma giketo ga kong'o mang'eny to koro giwacho ni weekend koro wasemoke to gigoyo picha ka giwach gimor ka gichamo nyaka ring'o mosebok mang'eny ka. Koro bang'e ing'en kong'o ndiko mar Nyasaye wacho ni ojuolo ga pach ng'ato to achien kosedonjo e rembi osedonjo e pachi to koro owilo pachi koro bedo paro mopogore kod ma in. Koro kin ka in iluongi ni James to koro kin James cha. Matiende ni koro imer. Okinja ng'at momer en ng'ama judgment mare oduogo piny kabisa. E wi mesa ka okinja ibiro nwang'o ka nyako ma nonwang'o morido long maber ma iwacho ni bende isiemona kod dhogi nikech jomamoko biro neni kiwacho ni macha ema idwaro. Ning'e ni an morwako long ma bulu cha ema adwaro. Nyako cha ber kabisa ne kaka owuotho. Jachien cha osedonjo kuomi. Nyakoni nikod chandruok mar chola mobiro tieko e baka. Kendo ng'eyo ka wang' ojiso siandane go bobiro kod long'no to nitie ng'at ma nyaka wang' kawe. Basi ubiro wuok to udhi e ot mar Koyugi mwawacho ga cha. Nyakoni nyoyiko jaode, nyakoni nyo nyathine otho, nyakoni nyobiro tieko kwer e baka e. Wang' kisekawo dhakoni ma idhi timogo richo e od Koyugi kacha to ka kiny iduogo kata ka ok ihinyo joodi to in iwuon ema ikawo tipono idhigo. Koro achien ibiro nwang'o ni kok omiyi manyasi maber mwawuoye gacha tinwang'o ni nyaka wang' tho no aye. Ma bende seche mamoko ibiro nwang'o ka in kod chandruok. Mar ang'wen ma bende timre Nairobi kae kata e taonde kae, owetewa kata kod osiepewa ma seche moko lwetgi mor mor Nyasaye oketo pesa e lwetgi, oweyo ka osedhawo gi dhako kucha kendo ochayo dhako kabisa ma dhakono ok en gimoro mbele ne to oriembo mtoke moro to koro kisungu wacho ga ni idhi on a drinking spree. Idonjo e bar tiping'o ring'o kanyo to nyaka konge nikech pesa ng'eny nyaka konge moket kanyo go uweyo e wi mesa kanyo nikech udhi kendo e bar moro machielo. Koro sama udhi to uting'o mon mang'eny ei mtokenu ka uketo fleet udhi tibiro nwang'o kinya nikech uriembo ka umer e wi mer mar kong'o accident timre Nairobi ka mang'eny kabisa tibiro nwang'o ni gin accident ma ng'ato ne timo sama ne entiere chode. Koro chode kelo tho e yore mang'eny ahinya. Ma en gima nyaka pod wawuoye. Erokamano Bishop. Kwara Moga Jwang' ageno ni Bishop otuomo kanyo mang'eny kabisa mak mana oganda mag Kristo ema aneno ka wacho ni to Bishop ing'e ni juogi tinde omakowa ma gik ma nyikwa Ramogi wacho wawinjo awinja. Donjonwa to wapenji. Ipenji e Bishop no. Nang'o momiyo gima owuoye ni onyisowa kana ni manyasi ka min Alego dak wawinjie kowacho ni lamo imoko misuma. E okinja nitiere ing'e ni ginene chode ne wawacho ni nitiere kaka biro. E ma nitiere ndalo moko ne wawache kae. Nitiere ing'e ni kata mana chode chuori mobet kanyo kata jaodi mobet kanyo no mawinjowa no nyalo nwang'o ka ng'ato ema otiyo e lwete moloko ne chode nikech nyocha ne ka ukendre to nyocha ne uber abera kendo ne un kod kwe mang'eny but bang' thuolo matin to koro inwang'o ka jaduong' osechako koro bayo to bayo to bayo to gini medre ameda ma odni kethore. Mano en gima ka wang'iyo malong'o tinwang'o ka seche moko ne ng'ate molokone nitiere anyuolane moro kata jaduong'ne moro ma odhi ne piny kuom ng'at moro mariek ma jalos ji bolose e yo marach mondo mi koro en obed mana e chode. Ing'e gimomiyo itimo mano? Ikete mondo mi orundre oko kocha e chode mondo odni okethre, dagni okethre, ok odwa nodak kod dhako. To nitiere chode mamoro bende mabiro ei gund ng'ato. Obiro e gund ng'ato ni ei kechu kama nodakie cha nitiere kata juogi moro mane ochaki ma kane osechaki to nochaki mama danu moro mane otho to danu no ne jachode. To adier ma en gima joluo ong'eyo ni ng'acha biro chier kuomi to kochier kuomi to nitiere gik mamoko ma nyaka ochiergo kuomi ma seche moko ibiro nwang'o ni kochier kuomi to ibedo ka in ng'ama jachode mana kaka ne en ma bende seche mamoko joma madho kong'o kata joma seche moko wuoyo ibiro winjo kata ka ng'ato chung' to pakre na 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 ng'ama asesero mon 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 mang'eny ng'ama jachode masero mon mang'eny kabisa man gi pesa en okia ni jachien ema wuoyo kode koro nyaka watim checking mwang'i malong'o kabisa okinja mwang'e nonro mar gino kwaseng'eyo nonro mar gino to koro wanyalo lame Nyasaye ma Nyasaye tim maber. Erokamano Bishop. Kwata wawinjo ka Bishop omulo chode ka omulo gik moko ariyo. Nitie chode mo mag gunda. Ing'e ni sa ing'e ni wach chode na a wayudo ni gik ma richo ma chode kelo ka wachako no oketo kwe e ot. Awinjo ka Bishop omulo gik moko ariyo kanyo. Nitie chode moro ma ma gunda ma jogunda ma en en ochier achiera en ma jogunda. Oluwo ng'ato srondi. Oluwo ng'ato snono mag joka ng'ane. To nitie chode ma lwet dhano. Kanyo adwa ni ipogie nyikwa Ramogi mondo nyakwa Ramogi man kanyo kata mamiyo maneno ka jaode wuotho marach kata dichuo maneno ka min ode wuotho marach ong'e ni to ma min oda kata ma jaoda ma to lwet dhano kata ma ma jogunda. Wuod Nyakabilo kapok adhi mano, amedi e wi gik ma ma ipenjo ma kelo nek e wach chode cha. Gik ma nek mabiro nikech e wach chode, nitie moko ma chalo kaka chode mag kor gweng' ma ng'ato owuok to dhi nindo e od ng'ato. Kanyo inyalo dhi minind kanyo ma tong'i go panga manegi ka ng'ato ka nendi gi chode. Nitie jok ma be nyalo kiyi kor wang' yo mosega ng'e ni chodo ga chigi to bende ikiyi to ae itong'i tinegi. Koro in iyudi ayuda e bath ndara kanyo kitho. Mano en achiel kuom richo ma chode kelo makelo nek. Nitiere bende richo ma chode kelo ni samoro idhi inyuol kod chi jomoko to ing'eyo ni nyuol kod chi jomoko no inyalo dhi nyuol kocha to kothi en ga kodhi mag juok kata mag kuo. Mago richo ma koro osedonjo kama chielo cha nikech kothi odhi kar kacha. Mago kelo Buyo twi cham. Kelo siko mar ng'ato. Kaka mane wase bishop osewacho moko ma bende kelo tho. Ma ng'ato bende odhi omiel mana kuonde mimiel gaego. To koro owuok kanyo gi ng'wech kodok e ode. Ne piny koro dhi ru sa ochiko dhi romo to piny otieno. Chiege nyalo paro ni to wuon ng'ane kawuono nindo mana oko. Koro en oseringo gi dhako moro monwang'o mokaso miel kabisa momiel go kanyo mokawo modhigo e od koyu gi dakika matin. Koringo dok ka ode kucha to ka piny dhi ru to koro kendo no dhako collapse nikech odhi pat kor dhako kod chola. Koro oringo go kodhi ga Aga Khan kaka bishop owacho ni jowa man gi pesa maringo gi Prado gi. Kochopo Aga Khan go eko kata Nairobi osiptal kuonde go eko. Kaka asewacho dokta nyaka nwang' ga gima en owacho. En ni mani to ero en Adundo ne mochung'. Adundo ne mochung'. Koro mano iluongo gi kisungu ni heart attack. Cardiac arrest. Kara magi gin na chiche mag chola mag jomogak manende ng'ani omiel kodo ka. Koro kiwacho moro machielo mipenja ni ni Pogruok manie kinde chode mar lwet dhano to kod chode mag gund ng'ato. Kaka ng'ato nyalo ng'eyo ni mara ni mar lwet dhano. Kata mara ni mar jogunda. Mara ni to mawa ma Mar jogunda. Mag kwere gi daye kod Ae to ikonyo gi nadi be ginyalo dwaro ng'eyo. Koro in gi penjo adek. Koro ma ng'ato ong'e gono ma to en mar lwet dhano. Gigi kaka ing'eyogi en yor menyo. Nitiere jowa mane riek koka weche mag Ramogi Ajwang' ma ne ng'ato nyalo ringo dhi irgi tigoni gagi to ing'eyo kodo ng'ato nyalo dhini nikech ing'e ni kisebedo ng'ama chode odonji lweti mani irochri. Koro in ok inyal ng'e kaka idhi thiedhri kendi. Jaodi ema nyalo Ringoni. ringoni kata ka jonyuolni nitie. Jaodi nyalo ringoni ka jonyuolni onge. Keche jonyuol ka nitie, jonyuol ema nyaka ring ni nyathigi. To jaodi nyalo mana ringo mondo odhi onon wachni. Ka koro jonyuolni nosetho onge. Koro ka jaodi nyaka rang kaka oloso ode. Koro odhi ka joma riek, waluonge joma riek nikech gin gi juogi mag Ramogi Ajwang'. Ma gigo gagi to juogi wacho nigi ni ng'ani kata ka en James ma kogola ma bishop, bishop ni en ni bishop kata en emorochi in wuod owadgi. Wanwang'o ka wuod owadgi ni emodhine marach, en ema otudi. Koro igolo gigo. Gik mane otudigo, nitie kaka joma riek go koro ong'eyo kaka gibro timo. Kata mana koka gund ng'ato, pod mana ng'ama menyoni, en ema bro neno ni oh, gini ni gundu. Gigi nochakre e kwere ma kama, ma oluwou en jachiendu mani dalau. Koro ere kaka idile? Koro mano joma riek go nyalo dilo gi tisechegi. Ing'e nitie dilo moko ma gin to giwuok irochruok ma wakwongo wacho kod Bishop Nera ka. Mag dhi miel moko mabal to imiel gi joma ogak motimo chola. Magi to koro gin to ng'ama loso gi to wang'eyo kata e sa mwawuoyo kaeri ni. Mago mag min Alego ng'eyo kiseringo ire to ibro nwang'o ka imiyi manyasi. Koro kata kowachoni ni sama iluokri manyasi ni ilonyri duk tigumo kirango imbo. To gini ruma ruma mano nyalego min Alego ng'eyo. Bro miyi amiya manyasi. Mano ok en gima gir ngera wuod Nyakabilo ni kata koro wawuoyo awuoya ka. Mar manyasi wuon wuon mag chiche chiche moko mineno ma ji ohero timo timbe moko magalagala gi. Mago nyal mago min Alego ng'eyo bro konyo ji. Nyikwa Ramogi Ajwang' mago to min Alego bro konyi. Kata mana chung' mag nyuol ma ng'ato osebedo ka onyuol to ae kar mondo oritre to oseringo rochre kod chuo mamoko gi. Mago to min Alego bro nyisi anyisa ni dhi rang kata kama nene gine uike nyathi kata ka ne nyathi ok otho to irochri gi ng'ato. Dhi otanda no mondo ichod gine. Ng'ama ne ukwongo dhi kodono upenji ni ing'e ng'ano nang'eye to ng'ano kuma ne udhiye ni ing'eyo area no ne dhi om kata mana gik otanda ma kar kanyono ichwerie kitanda no matin ikel kaeri waruni gi manyasi. Mano min Alego thiedhi maber ibro nyuol anyuola. Erokamano nyakwata. Nyikwa Ramogi Ajwang' aneno ka juogi mako min Alego. Koro wabro chiwo namba nikech wan ka kuma juogi terowa ema wadhiye. Bishop, awinjo ka nyakwata watemo wacho ni ringo ir joma riek to menyo ni chodeni ka en magunda kata mar lwet dhano. To tinde thoth ji ringo dhi kalamo. To nyikwa Ramogi Ajwang' mathoth ywak ni wat tinde orumo nikech jolamo gi kidhi to en omakoni ka mana kata mana ng'at moro owadu moro ma be nudago maber. Naneno aneno ng'ato marabondo i dalau ka mohero rwako machoine lakini nyakwata to ok rabondo. En emokethoni nyathi. Adwa ni ilere nyikwa Ramogi ni en adier jolemo gi gimenyo ga ji to gimako ji nikech thothgi ji wuoro ga ni to Yesu ne changa changa ji to ok nomeny ga ji. Gini en adier no nitie jolemo maneno gigi kose ma to en yore moko ma koro donjo mege yuto. Erokamano penjo kuom penjo penjo maberono. Penjono en penjo ma osechando oganda mang'eny. To ok ing'e ni diere ndalo moko kae kane wan e wuoyo e go mbaka kae e abila ka ndalo moko natemo wuoyo wach mar jodolo no. Ni nwang' ka ng'ato okawo bandera moro to keto kamoro koseketo bandera no to koro en kanyo notiyo tich Nyasaye to kara chien king'iyo to ok oti tich Nyasaye. Ajawacho adier to ne owachonwa ni ka adiera ne manyalo gonyi thuolo to adiera no emisikgo mano ma emomiyo iwinjoga ka seche moko bende adonjo nyaka e muma kawuoyo nyaka kuom jokanise mamoko nyaka jodolo mamoko ni ka wan e muma mar Nyasaye to muma no wasome uru kaka ondike no. Ndiko mar Nyasaye wacho ni ndalo moko ka Paulo wuoyo to nokoro wach ni nitiere jonabi mag miriambo mabiro biro. To Paulo medo wacho ni adiera kata mana e sechegi gisesiko kendo gisechopo machiegni. Kendo ginibed kod weche mabeyo ma girembogo dhog ji kendo giwuoyogo kendo giperogo dhog ji mondo ji opar ni weche ma giwachogo gin adier. En adier ni nitiere jotich Nyasaye mamoko maluongore ni gin jodolo kata giluongore ni gin joote mag Nyasaye to achien kikelo weche ma tiendgi tek aina ma koro ne wawuoyegi to ok ginyal loso marum. To an ang'eyo ni ka en tol ma Nyasaye emomiyi tinyalo neno ka nitiere jaduong' moro motimo gimoro ni ng'ato. Inyalo neno kata jaduong' miwinjo miwacho macho ine marabondo no. Roho mar Nyasaye nyalo nene ka nitiere gima notimo. Ka Nyasaye milamo en Nyasaye mar adier kendo in kod mich ma Nyasaye omiyi mar teko mar neno wachno. Inyalo neno mikonygo ng'at manolewo e chode ma owuok ka ng'at moro ema okelone kata ka en mar gund anyuola. Lakini ng'enygi en adier ni seche moko kata dho joma biro irwa gi complain nyalo nwang'o ka ng'ato biro iri to owacho ni yawa jadolo ok in kendi ema kuongo biro iri asewuotho basewuotho basewuotho. An ing'eni ka ng'ato owachona kamano to koro ok apenji ni iwuotho ga kanye nikech ang'e kuonde ma nyocha nowuothe to pok onwang'o konyruok. But kwang'iyo tol mare no to wachako wanwang'o ni adier chandruok ni pod nitie to walame Nyasaye to Nyasaye timo maber. Erokamano Bishop. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni watwak maber saa maneno ka koro ochako ringo ma chal mana ma koro watieko to wachni lach. Wabiro medo tuome kendo wadwa ni wago kom kata go tach e wach mar chode ni nikech waseyudo ka namba ma wachakogo chode golo kwe e ot. Winjo ka gileronu ni ot mantie chode kata obed dhako kata dichuo kwe onge nikech chode golo mwandu e ot. Sama mwandu wuok e ot, rem bet e ot koro koko betie. Samoro nyathi ok nyal dhi skul nikech pesano odhi kama chielo. Wayudo kendo ni chode kelo tho kod nek. Awinjo ka jodongo gi kwano to githoth koro wakwayo ni saa morumo to giko odira mabiro wabiro medo dhi nyime kod rach ma chode kelo. Ageno ni kanyo wabiro tuomo. Nyakweta ok ugot saa maneno kong'adowa to wabiro medo twak e wachni. Adwa ni inyis nyikwa Ramogi wach ma itiekogo e wach mar rach mar chode. Wuod Nyakabilo, ka nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ni wasewuoyo e weche mag chode. Chode rach, nitiere kaka oketho ngima mar dhano kaka ne wasebedo ka wakwanono. To koro gima nyikwa Ramogi Ajwang' ung'eyo ni ang'e ni kama unenowae koro uchiko itu kabisa ni to kara ero chode to omako piny Luo. To koro watimo nang'o mondo mi kik wabed kod rochruok mathoth e kindwa. Jogo mane weche chode osemako kendo ma koro penjre gana kaka onyalo timo nikech koro oneno richo mang'eny e ode. Dende ojony. Dende ojony, muoch tap tap. Nyakwar Ramogi Ajwang', mana kama uwinjo ka wawacho kaluwore gi yore mag manyasi, ni weche mag rochruok mag chode to jamanyasi sani nitie makonyo piny Luo kabisa. Ma kata ka nitie moro motame to en mana ni gik moko duto e piny ka to ng'ato achiel dak tiek. To mak mana ni chode kata rochruok moko ma dwaro manyasi mag Luo to nitiere mama muwinjo ka waluongo nyinge ni Min Alego. Ibro kawo akawa nambane kuom Okinja abro somo kanyo mondo mi igone simu tibro neno adiera ka rochruok ma iseneno ni weche mag chode mag chiche mag piny kod mag dipo ni ema koro chandi ibro yudo konyruok kuom Min Alego. Kuom mano apako mana yawuoyi mosiepewa ma bende jiwowa kabisa mondo wamed timo nonro ka wapuonjo kod nyikwa Ramogi kaka Awino Kibrit wuod Gem Rangwe. Mano wuoyi mohero abila kabisa kendo omedo tego chunywa. Ka gin kod JJ Obara wuod Uyoma Katweng'a. JJ Obara ohero chenro mar abila ahinya kendo odwaro ni wasik ka wawacho weche mojing' mondo mi piny Luo obed maber. To kod Professor Francis Odhiambo Aduol, mano Vice Chancellor ma Technical University of Kenya. Ero kamano nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Skwara Ramogi Ajwang' aneno ka kawuono juok nyakwar Tau thoth kabisa e manyasi kendo aneno ka juoke mulo min Alego mang'eny. Koro abo chiwo namba ni Bishop biro tieko kae kendo abo nuoro. Namba ma min Alego kech kwaromo gi ji kendo ji wacho ni nyiswa namba no. En 0726 53 78 46. Kwar Tau wacho ga ni wach mos. Eh, wach mos nwa nigi aneno ka gikawo. 0726 53 78 46. Kwa Ramogi Ajwang' ageno ni kata osuptal kidhiye tibiro winjo ka jomoko wacho ni laktar ma ng'ane ne maber ga. Matiende ni ng'at ma juogi mar Nyasaye nigo kata korka lamo mag bishop ibiro winjo ka giwacho ni nitie ji man gi mich mag lamo. Koro juogi mag Ramogi Ajwang' mwaoro gan ka min Alego no waseneno ka mon ma juogo otwe e nyuol e rochruok yudo konyruok kendo giwuok gi nyithindo ka gimor. Matiende ni ok yadh cha to lwedo ma yadhno kale kimiyi Nyasaye ogwedho. Koro sama okale bowacho ni kaw gini dhi konyrigo, tiende ni en achiel kuom jogo ma Nyasaye osegwedho ni komiyi manyasi tineno konyruok. Koro namba ne amiyi. Kamano bende chode gi nitie moko ma be koro oli nikech manyasi no be dak iluokri duk nyaka chieng' kirango imbo. Ko oli to nanga iwiloga. Kineno kobari to bende ringi biro ir bishop mondo koro ogoli chuth. Bishop wach ma ditiekgo to be imi nyikwa Ramogi namba. Erokamano, erokamano Kenya. Nyikwa Ramogi weche ma aparo ni wabro nwang'o thuolo kendo mondo wachak wawuo e wach mar chode ni nikech olach ok orumo. Ang'e ni ochando nyikwa Ramogi. Adwa wacho kaka jadolo mar jatich Nyasaye ni chode en gima rach. Kama intiere no kaw kalam mondo indik muma madwa miyi nikech ngeche abich wacho ni Paulo Nyasaye wuoyo kod in. Owacho ni wuoda chik iti mondo iwinj weche madwa wachogi. Dhako ma chi ng'ato nono nyalo bedoni mamor kendo nyalo keloni weche mabeyo kendo nyalo keloni dhok mamuol mowuoyogo kod achien to obiro bedoni bur midonje. Zakaria abich matindo abich wacho niya, ka Nyasaye owuoyo kod Zakaria to wachone ni ting' ane wang'i mondo ing'i malo gima wuok. To koting'o malo, wang'e malo to wacho ni en ang'o mabiro. To Nyasaye openje ni ang'o mineno? To wacho ni oneno kikapu moro kabiro. To ka kikapu no lwar piny, to Nyasaye owacho ne Zakaria ni ng'i anena ei kikapu no nang'o mantie. Zakaria noneno dhako man ei atonga man duk. Nyasaye nopenje nang'o mineno to wacho ni wuora aneno mana dhako man duk. Bang'e Nyasaye nowacho ni dhako no e richo. Ok awacho ni dhako en ng'ama rach, to chode en gima rach. Oganda duto ma winjowa, ang'e ni wabiro chako duogo kendo e wachni mondo wachak wawuoye. Asewachoni ni namba na en 0722 84 92 33 0722 849 233 walemo Jogo Road Kanyero kichopo Jogo Road Kaloleni Jogo Road Nairobi to ibiro nwang'o ka walemo kanyo e African Revelation Church e East Africa. Aparo ni Cardinal Joel Odero Buyo ritowa maber kod Joshua Onani Bishop Mabondo to Selina Anyango Manyaro Kech Alego Nyadhi ni siya kanyo nya ODM nyocha nowacho ni en ja abila motegno kabisa. En bende ang'e nowinjowa to kinja nyaka iyiena ka sapok orumo ni nyaminwa ma jalando kae ni Alice Aluocha Oluocha Ahere ma Odipo Manyaro Gola nyocha ne nowito nyare miluongo ni Majuma Susan e dala mar Aboke. Ang'e ni pod en kod kuyo to en ja abila ma ok kos mok obedi abila. Nyasaye mondo omiye kwe ndalo duto. Nyasaye mondo ogwedhu nyaka wachak wane erokamano. Erokamano Bishop, ageno ni watimo ne mos kaka jabila en achiel kuom tende marwa. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni wapuonjre maber e wach machode kendo Ramogi Ajwang' nogo ngero jachodo ochayo pi ma kata piny ng'ich. Ok nochayo pigne mohosrego, pigne ma koling'e nohosrego. Koro nyikwa Ramogi Ajwang' kamano bende mon mawuotho oko ma uluongo ni malaya ok owe kibeti. Ineno kowuotho kod kibeti ne. Kibeti no ok ting'e ga nono. Kibeti no iting'e manyasi. In bende ka koro chwodo bayo kodi nyong' mondo kik iroch nyithindo, tem ine min Alega winjo ka nyakwar tao temo mulo. Omiyi manyasi. Manyasi no komeri ka juoki nomeri oko kuonde miwuothe, tiling'i pi ma Ramogi Ajwang' nowacho ni uchayo kata piny ng'ich no. Tiluokri. Koro kidok e ot to tipo marach ok luwo nyithindo. Namba ne en kaka nuonu en 0726 53 78 46 0726 53 78 46 mondo ihosri tipo marach kik luwi yuto mari bende odhi kare. Chode en asara. Ma ta chenro Okinja Makambo jaote juogi nyaka chop warom e chenro machielo kuma wabiro medo dhi nyime kod weche mag chode mondo wa nyikwa Ramogi ong'e kaka nidak kod juogi kailano kinde machon. Ero uru kamano. Wang' lelo nyakwar.